Chuelo. Piny owacho oyango ni onge chik mora mora ma opuodho od bura mayie kata mopuodhi e od bura mayie ni imiyo jood bura obok mag ndiko jopuonje tich e pacho ka. Wach makama biro tok weche mane owachi kod spika mar od bura mamalo Moses Wetangula malieko ni jood bura uso barupe mag TSC ka gimi joma manyo tich. Ma oyangore e kinde twak mar jawach elo sirikal Charles Owino kod jofwambo. Twak ma bende ojiwe jofwambo mondo obed e ong'ala manyime mar neno ni oganda oyudo ote makare ahinya to e kinde ni ma piny Kenya ochimo yiero maduong'. Efinya Kidi nigi ler mar wachni. Kuna wabunge wetu wengine na wapeleka kwa rais, anawapatia kila mtu barua kumi za walimu, unasikia wameuza. Sasa kama mtu hajiwezi, wewe ni night nurse vile huyo mama alisema, na unamuuliza 1400 umpe barua ya walimu apatie mtoto yake, hiyo pesa atatoa wapi? That is immoral na hatuwezi kukubali uongozi kama huo. Mano e kaka spika mar od bura Moses Wetangula nyoloso e romo moro e gwenge ma imbo mar Kenya. Romo manyo yange ni jo od bura imiyo oboke mag ndiko jopuonj tich. Kata kamano, oboke makamago Wetangula nyoywago ni uso ne oganda e nengo mamalo. E twak mare kod jofwambo nyaka ne okawo apisi kaka jawach elo sirkal Charles Owino wacho ni onge chik ma opuodhi e od bura machiwo thuolo mar miyo jo od bura oboke mag ndiko jopuonj tich. Sijafahamu kama kuna sheria katika bunge inaruhusu wanabunge kupewa cheti ya kuandika vijana katika kazi ya walimu. Kata kamano, olero ni spika Moses Wetangula ni kod ting kendo ni kama kare mar chiwo ler ewi wachno. Itakuwa muhimu ye mwenyewe akijibu kwa sababu spika ni ana kazi kubwa sana katika nchi. Unajua parliament ni arm ingine ya serikali. So nadhani ni muhimu kama yeye mwenyewe ataweza kujibu kwa sababu alisema na sisi sote tumesikia. Pengine kuna sheria inaruhusu wabunge kupewa hizo cheti. Kopogore gi mano, Owino jiwo duol matayo yiero pacho ka IEBC kod mano mariwo pacho ganda NCIC okawo okang' mager ne josiasa mawacho weche mag athuwe moloyo to e kinde ni ma Kenya ochimo yiero maduong'. Jofwambo bende onyiso ket maino e chiwo ote makare ne oganda jo Kenya. Omedo tielo ni nyaka josiasa miluor jatend piny William Ruto manien ranyisi mar riwo jo Kenya duto. Nyaka wabed gi luoro gi chik kuom jotendwa gi jodongwa. Ji nyaka respect office mar ker. Ker ni kanyo kaka ker Ruto, but sani en kanyo kaka president marwa. Dwache maduong' en mondo jo Kenya omi thuolo sirkal masani kinde malong'o matiyo kendo chwalo chenro mag dongruok ma jatend piny William Ruto nosingo e kinde mane omanyo lemo ma jatend piny e higa 2022. Anyalo miyo kata mana example mar thurwa kamwae. Governor wa marwa ma Siaya gimotimo malong'o thurwa onge to wamiye pesa ma sirkal. To ringo piny koluoro gi rombo kowacho ni president rach kendo dwa chung' to ng'e no konyal kata mana mar county no konyal yudo. Koro diverting attention mag jo piny through opposition to ng'ato riambo ok nyalre. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi.